nayo asubuhi, unadhani titi yake inataka kuanguka. Wachna ni haleluya. Sema haleluya, Wachna ni haleluya. sema haleluya, Wachna ni haleluya. sema haleluya. To mago mi wayalo Nyasaye maloko nying ji. Ndiposa tunahubiri Yesu anayebadilisha watu, Nyasaye maloko nying ji. Mungu anayebadilisha majina ya watu. Wachni Jehova loke nyinga. Sema Jehova nibadilishe, Nyasaye loke nyinga. Mungu nibadilishe. Ng'ato nyalo chiwo gige to gige medore. Mtu anaweza kutoa mali na iongezeke. Nyaka riemb gari ka Yesu pok oduogo e nying Yesu. Lazima uendeshe gari kabla Yesu kurudi. Igero ot manyuola ne e nying Yesu. Unajenga na ukoo aone kwa jina la Yesu. Wan ka gi chuo ma ne ne ka moro be ng'iya tayalo. Nyaka ne kaw nyar ng'ano Nairobi ka pok ni tero kata dalau nyathi to in ga abiriyo. Isiko isiko mane mina nyango mina nyango achiegni nyumi achiegni nyumi pod apimi. Ipimo ng'ama nigi nyithindo abiriyo. Wewe umepata bibi miaka 7 hujapata kupeleka mali, wewe unasema tu ninakupima, ninakupima mama nyango. Eh? Yeah. Osejiwi ni nyaka mina nyango kijuku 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 ni notegno kik iwiti kijuku no mamitumba. Anakuambia mama nyango, hiyo kijuku yako ni strong, usitupe. Omera nyaka chuogo onego wawuogo. Hata wanaume tunaongea na wao. Chokruok wachna amen. Sema amen. Wachna amen. Sema amen. Ma pap mirambo ni Nyasaye nyaka loko. Hii ndio uwanja unasema lazima Mungu anibadilishe. Wan gi chuo ka ma dikoro gisegero gorofa to gorofa manonego ger budhe ei malaya moro area 4. Tuko na wanaume wangekuwa wamejenga ploti, lakini hiyo ploti iko kwa malaya area 4. Apako Yesu. Haleluya. To nitie Nyasaye miyalo ma jamak lwet ji. Kunayo Mungu anayehubiriwa ambaye hushika watu mikono. Jakobo noringo dala gi ka Esau lawe. Yakobo alitoroka Esau akimtafuta. Wawach ni dala ka dala monyuole ng'ato nigi Esau ma mare. Kila boma kuna Esau yake. To Jakobo oyumbo Esau e lela. Na Yakobo akakimbia Esau hapo kwa hapo. Ineno lweny magoyo kama boro amana kama nonyuoli dayo. Hiyo vita inayokupiga itoki bali inatoka tu kwenyu. Mae momiyo dhier nyalo miyo nyuolu nyuolu wagogni abich to gi yawuoyi ang'wen. Nyameru mobedo karachuonyo thagore ma king'iso nyathiwa olra siling 500 to ng'iso nyathiwa an ema adwaro kuome 200. Kichak ikuchoni nyameru nyameru motedo kak silingni en ema koro thagore bini ichak ikuchoni nyameru man gi chuore Mombasa. Chuore nye chuore nye kidio kidio muko tiende kichak ikuchoni yani un un nyikwa joka thagris uneno ka joma thagore udak e thagruok meru be thagore owadu maduong' be thagore wayu be thagore kendo kech komakou Nairobi tisiko mane churi gise dakwang' ni gochne mama u mondo okow bando maisha maisha beche tek jochiende mag dhier. Yaani unaweza kutoka kwa familia ambayo ni masikini, ambaye hakuna mahali unaweza kugeukia. Kila mahali ni shida. Nyasaye biro osechuo moko e pawni. Mungu atatengeneza wanaume kwa uwanja huu. Dhier nyalo miyo iwuoth gi dichuo kia Nairobi to dhi dala. Umasikini inaweza fanya utembee na mwanaume ukienda nyumbani. Koko idho Bukinya kata Climax. Mumepanda Bukinya ama Climax. To kuchopo kamibule ring'o Na mkifika mahali wanachoma nyama, tineno ka iro dung'. unaona moshi inatoka. To ka chuori neno king'iyo kuma iro dung' ima ring'o to penjo ni ang'o ming'iyo koni? Na bwana yake akiona unaangalia huko anasema nini unaangalia huko? To ka iloko gi kata iwinjo kaka iwinjo ka koko mano ywak ni aya mahindi boil mahindi boil mahindi boil. Na ukiangalia pale unasikia haya mahindi choma, mahindi boil, mahindi boil. Ong'iso ni mino mama kaw bando kata mar 50 bob oromo. Anasema mama mama chukua mahindi ya 50 hapo. Wayalo Nyasaye ma nyaka lok ngimani. Tunahubiri injili ambayo inabadilisha maisha yako. Ka ok idonjo e Nyasaye Kama utaingia kwa Mungu, apako Yesu Ruoth. ninashukuru Bwana. Chokruok wachna amen. Mkutano sema amen. Chokruok wachna amen. Mkutano sema amen. Ting lweti malo wach Ruoth nyaka mak lweta. Inua mikono sema Yesu anishike mikono. Kama uchung'no wach ni Nyasaye mak e lweta. Sema Mungu nishike mikono. Wach ni Ruoth golna yany. Sema Mungu nitolee upepo. Owadwa dhier nyalo miyo nyaka ng'at ma ok onego yanyi yanyi. Umasikini inafanya hata mtu afai kukutusi anakutusi. Dhier nyalo miyo nyaka ng'at ma ok onego chayi chayi. Umasikini inafanya hata mtu afai kukudharau anakudharau. Wach ni Ruoth nadagi. Mwambie Bwana nimekataa. Nyithinda biro somo e nying Yesu. Watoto wangu watasoma. Adhi gero dala manyuolane. Nitajenga na ukoo waone. Ok abi thagora Nairobi. Sitateseka mjini. Eh, wach ni ok abi thagora Nairobi. Sema sitahangaika Nairobi. Abiro ne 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 iwinjo paone aduogo ne nyithindo go ayuka. Hawa watoto watoke, watoke. Nyithindo go duoguru bathe koni. Watoto watolewe kando. Adwa lamo ne jo adwa lamo ne joma dhi gero udi dala. Nataka niombee wenye wanaenda kujenga nyumba nyumbani. Adwa lamo ne jomo jo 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 jomo jochiende nonang'o ohala e lwetgi. Nataka kuombea wale ambao mapepo ililamba bahati yao. Joma nonang'o ohala e lwetgi momohalo orumo. Wale ambao biashara yao ililambwa. Apako Yesu Ruoth. Nashukuru Bwana. Chokruok wach ni amen. Mkutano sema amen. Ting' lweti malo ne Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Jowadwa mobet e Sakati ka. Wale wenzetu wamekaa pale ukingoni. Agombo ni sa mondo chopi mondo ibed e pavement mar odi koro a kanyo join jogi. Ninatamani wasaa ifike na wewe pia ukae kwako hivyo. Ninaomba ukuje pande hii. Kidong' kanyo to ok ibi yudo odi. Ma is prophetic word. Ukikaa hapa utapata nyumba. Hii ni neno la unabii. Chung'uru malo kanyo tendo duogneuru kadwa lemo. Tokeni hapo, kujeni hapa, nataka kuomba. Adwa gwedhou e nying Yesu. Ninataka kuwabariki kwa jina la Yesu. Joma nie pavement ka e pavement duoguru koni. Nyinyi mlio pale ukingoni, kujeni hapa mbele. Choruru ka choruru ka. Naomba msonge hapa mbele. A e pavement. Toka huko nyuma. Apako Yesu Ruoth. Ninashukuru Bwana. Awacho ne sa biro mondo gibed e pavement mar odi. Nimesema masaa inakuja ambayo utakaa kwako. Amen. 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 Jochiende moketo nyaka e gope mag olo sukari e duka. Mapepo yamekuweka kwa madeni ya kukopa sukari. Ni jachien oketi ma kata in gi pesa sukari kuota, nyanya kuota, chaka kuota, moga kuota, nyithindi bende na kuota, chuori ninda kuota, ibuya kuota. Mapepo yamekuweka kila kitu, sukari kuota, kila kitu ni kuota, hata bwana yako kuota. Nyasaye nyaka ket gik madongo e lweti e nying Yesu. Mungu ataweka mambo makubwa kwa mikono yako. Kata obed jachien mamiyo kidwa dhi e saloon irito yie wi dhako wadu mosekutho go 2 weeks. Yie wich madung' onding punda. Hata kama mapepo imekuweka, ukienda saloni unangojea mama ambaye ametoa yake, ambaye inanuka mgongo ya punda. Inyiso ni ng'ina nyako yie wino pod ber miya idhi losna 41. Unasema mama nyango, hiyo yako bado ni mzuri, nipeni nitengeneze 41. Wach ni kuom nying Yesu an abiro ng'iewo pis kenda gi pesana. Sema kwa jina la Yesu nitanunua yangu. Pamene Yesu nyarombo. Piga Yesu makofi. Wadagi dhir e paw ni nying Yesu. Tumekataa umasikini kwa uwanja huu. Kata ibed dichuo Hata uwe mwanaume, madhiro oketi wuotho gi wach achiel matiek 2 years ka wuoch pok iloko. Umasikini imekuweka unatembea na viatu miaka 2. Soksi ma kigonyo kidonjo e ot kapet kiwinjo awinja ni ji donjo udhi gi wadu kamoro to uchopo to yudo ni odni ji gonyo wuoche we dhoot. Mapepo imekuweka ukifika kwa nyumba usikie tu watu wanatoa viatu wanawacha kwa mlango. Kiparo apara kaka soksi ni to soksi ume duong' chalo rech madwa monjo ng'ato tiwacho awacha ni nyaka bed ni simu moro dwara adok. Ukikumbuka tu kutoa viatu unasema ah, simu inalia ni kama mtu ananitafuta, unarudi. Adwa lamo Nyasaye manyalo gwedho nyaka jomodak e gorofa. Ninataka kuomba Mungu ambaye anaweza bariki hata wenye umekaa kwa hii ghorofa. Chokruok wach ni amen. Mkutano sema amen. Chokruok wach ni amen. Sema amen. Mondo kik idagie gorofa ng'ato higni 10 tiwe kisemiyi gorofa machielo higni 10 go Nyasaye omiyi lowo bama e nying Yesu Kristo. Ili usiishi kwa nyumba ya mtu miaka 10 kwa ghorofa, na wewe pia hizo miaka 10 Mungu akupee kwako. Hey, pamene Yesu nyarombo. Piga Yesu makofi. Nimbe Nyasaye omak lweti. Wewe pia Mungu ashike mikono yako. Amen. Amen. Kata ibed nyar wegi manitedo ne dichuo mane ok uwuoyogo. Hata kama ulioleka kwa bwana ambaye hamkuongea naye, Noyudi gi nyithindo ariyo. Alikupata na watoto wawili. Ma nyathi machielo nyathi manyako ichako Michelle. Mtoto msichana umeoleka Mosel, Manyie nyuola chien ichako Bidel. Ya pili ukaita Bidel. Kokirenjurigo niwayo niwayo mana ng'ato Dandora kumidakni. Ukaambia shangazi yako tafutie mtu hapo Dandora. Koka wayu oyudo ni nyathi okewo gi moro odak Dandora ka manwang' ng'ama nowe tike ma tike otimo round iwe ni Kasarani ong'isi ni winjo nyathi nyamera bas miidho ni dhi teri nyaka dho Dandora kiloro dho Dandora kanyo ibiro yudo kochung' kanyo gi jaket marabuor to keto mask e dhoge. Pepo imekuweka ya kwamba unaenda unaambiwa na shangazi yako, enda tu utapata huyo mwanaume amesimama na ndevu ameweka mask kwa midomo. Koka dier komiyo nyathi ma nyako nyuol dalagi en gi nyithindo ariyo mogwan gi tek omera dier puonjo nyathi onene nena ng'ama pok onene ni baba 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 omera ok ong'i kata nyathini no nyaka wang' uchop ot. Huyo umasikini nafanya ukizaa kwenu, huyo mtoto wake anaita kila mtu baba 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 baba. To kata obed dhier momiyo in gi nyithindo 5 to moro ka moro nigi wuon gi. Na hata yeye ni umasikini, umezaa watoto tano na kila mmoja ako na baba yake. Moro ne inyuolo gi Mukamba ichako Misioka. Mwingine ulizaa na Mukamba umeita Musyoka. Machielo inyuolo gi Mluya ichako Abakuk. Mwingine umezaa na Baloya umeita Abaku. Machielo inyuolo gi Jakawabwayi ichako Sam. Mwingine na kwa Mwai umeita Sam. Gin nyithindo ma rembgi opogore ma koket kuon piny idwa chiemo to nyathi ka nyathi ng'wenyo kuon kaluwore gi remb ng'ama nonyuole. Ni watoto umeweka ugali chini, kila mtoto anachuna ugali kulingana na damu yake. To kata in e hali no Hata ukiwa kwa hiyo hali, ayalo Yesu machoka. Ninahubiri Yesu anayeokota. Wach ni haleluya. Sema haleluya. Ting' lweti malo wach Ruoth mak lweta. Inua mikono, sema Yesu nishike Wacho mikono. wach moro wach ni Yesu mak lweta. Sema Yesu nishike mkono. Wach ni Ruoth ket mwandu e lweta. Yesu weka mali mikononi mwangu. Wach matek ni Yesu ok atho kadhier. Sema Bwana, sikufi nikiwa masikini, Nyaka igolna wich kuot ga yany. uniondolee umasikini na matusi. Ting' lweti malo lemo. Inua mikono, ninaomba. Uwinjo jodadora. Sikia Dandora, Ka Yesu pok oduogo kawo kanisa. kabla Yesu kurejea kuchukua kanisa, Bed gi yie project ni manyochung' nodhi chako wuoth. je, una imani ya kwamba unatembea? Bed gi yie biro puonjo nyithindo. Kuwa na imani utafunza watoto. Ei, bed gi yie tich misemanyo no dhoot dhi yawre. Kuwa na imani, hiyo kazi milango inafunguka. Ohala no kata en buro bado we chayo. Hiyo biashara hata usidharau. Aseneno jaadiera mochake bando mogero gorofa. Nimeona watu wanawatumia wanauza mahindi wamejenga ghorofa. Wadwa lamo Nyasaye wuod Kingi. Tutaomba Mungu mwana wa Kingi Kod gima nie lwete miwacho ni injili ne dwa chungo. Na chochote meweka kwa mikono ya sabini, simama na injili. Ji oseketho mwandugi ka juka noduoko onge. Watu wameharibu mali na wana mali. Oh, Mungu wuod mama. Oh, Mungu mwana wa mama, Chuo nyocha dhi Zimbabwe to ng'ado